en nyathini. Bolo kede. Kura dhi yalo gi mesa ka mesa ni nono kata ka diu dele maka. Oyie ka kinende nyiero, oyie ka skuru na. Ne matini. Aweyo nen mari. Nyae. Aruda. Na dia ada gol kabur dogo lagi ni. Ai. Kan ni bediri ga dia. Ahora so. Oyie ne kaka dilo setele ne. Kaboja mfuo. Resio? Nang? Dai. Ang matimi? Dogana ni mo. Isemo pi? Ya mama. Ya mama nang? Kura mo pitigenya nkuru sanya zikla zikla. Awo yo kodi ni semo pi. Ang matimi ga nyathini. Intiji tichiori ndega tiji tichio tugo. Sende angoga poko timne kaka diro chalta anta dwadhi kuma dhiye. Omera weri gi ndega no piny kapok achwanjra kodi. Mama. Iwinja koso kiwinja? Idwoka koso inyisa? Ampio kadhi yomo. Bika iket ndiganika. Bika iket ndiganika piyo. Magitangogi. Nini dwa tiyo tich riembo ndiga to kata pi maonge ot kae. Pi mane nitie maluokorago be wi ber gate. Be wi konyi. We dwokori koda matonga. Mama. Kiki wa kaw boka kacha machwedi sani. Kaw bugri dhiom na piyo kadwa walo. He. Siweke hata style nyingine. Hata unataka style gani? Inama kidogo. Sio. I'm tired of that. No. Unataka gani? Inama, just go down, please. Face me. Yes, face me. Kupiga moja. Sitani. Pale mbele? Yes, pale mbele. Kama niko action. Yeah. Can you do it? Be wi konjite. Anti duogo kiseria mondo gati dwaro chiemo. Kambuki are. Kau kibuyi ariyo. Be ne gidhi nyaka gang'wen. Mama. Resi we duokri koda. Dhi kumidhiye. Weng'iya. Be kita nchindo mano. We duokri koda dhi kumidhiye. He. Bika. Idhina kulo kichudri. To kuonda imidwa chamo. Wemiya kisrana dhi kuma dhiye Tracy. Bika pi. Retna. Idhina kulo kichudri. Idhina goyi. Dhiomna pi piyo. Retna piyo. Itieke dakika mang'eny ka ang' ni yie. Ma to nyathi yawa. Ma chal gi wuon nade. Nyathi ni timre ga nade. Ni nyathi dwa tugo to kata pok oywe. Sende pok oluoki pi onge ot. Kata wende modonjo kata onge kata inya kony pi modho. Abro go mato. An abro goyi ma wuoru bro yudo mana ka negi. Abro goyi. Itieke dakika 30 ka nyang' ne nena. Kata chiemba imo kidhi chamo. Retna kendi reti ine mariti. Ada wuok kaka itimo gimoro amora. Kik ayudi ni ok itiyo. Janga goyi kawuono ma wuoru dhi riemba mane dalani. Ya anto na nyuola ang'o girigi. Okay. Other side. Okay. Hey. Can you do it? Wow. Oh my God. Another one. Yes, another one. Those are enough. Okay. I mean utanisanga sio? Yeah. Alafu nikakuelimisha ufuo, ndio? These people are very primitive. Really? Tangu niache hizi nyumba bado hata wajanini badilisha. Oh my God, this is
it's not really the way. Lakini babe, mimi nimechoka. Ai, nasikia njaa, kiu. Nifanye aje hata tujafika home. Kwani home ni mbali sana? Can you take this first? Ikunini jua tafadhali. I need food. Please. Mimi nataka. Weka tu hiyo kitu ikunini. Nimejua hii nini na kuchoma sana. Okay. Unaona hata imekataa. Vumilia. Ile kiosk tunaenda tu mbele. Twende basi. Kidogo tu. Nibebe hata hii bag. Ni mzito. You can do it. Okay. Lakini nimechoka hadi mguu. Okay, please. Max diro katoka wachita dikani. Idwa dikure mero katoka wachen. Ati ipe ja wache na manyeo gi pesa na kusumai. Tan mawuok ni. To look see how you look. Eat it dwali kanyo. To donga dhi yawa gima ni to wacho mana wacho last week na dhine na nyathika wuone school yawa. Ingeni irwa kuri machida. Ani joka ka gidonda omera. Joka nyithindwa no kwera kuomi to wiya mano moko. In fact we ka wuona apenji mara ramo ga dot chunya. In nyathine ne each and every month. To kwani ras nyathina katero mana dhi aneno pile. No. Shida. No, visiting mari no dwa bedo ma too much. Ni nyathi every month ilu ndara na nyathi. Every month ilu ndara na nyathi. Kwani in miso mone kosi. Joshua bingi kaka school teach tech. Bingi kaka school teach tech. Mabe nitie nyithindo ma jonyuol ge dhiga kata after 1 week. Dak the team. Wadano kadwa ndonruok manona. Adhi kuma adhi dho gik molos gi lwet dhano kadwar wach. Kenyalo miya pesa timiya. Kok inyal tingisa ni ok inyal mondo angi what next. Man is a simple question. Manyalo answer anyhow. Kanyal mi pesa. En pele kapile kwani nyaka na last month nyaka kauna en pele kapile nango kwani ine sako moro ge jo mtu mano dipendi ni dwe ka dwe ade limo nyathi man gi kipande Mana nyathina nen wuoyi achiel to kadwar wach. Wuode nen wuoyi achiel. Don't jo kata wan bende ne wan juweri okende. Dong neno ka gwengwa ni ber seriously. Wan gi posho mill. My supermarket magwengwa kae. Oh. Hey, in fact mane an Nairobi kocha. There was not there. Negi gik mokai lagonge ka. What is that supermarket? Ma, wasechupo. We have nini? Wasechupo. Hey. Oh. Mambo. Uko? Uko aje? Nunue kitu. Oh, nataka yogurt da minute iko. Ai, babe. Kai gik machal kama gonge. Sisi nataka ni buy nini? Ai, si unaona tu vitendo anauza hapa. Chokaranya una wagino. Mandazi ntie kanyo. Really babe, mandazi. Koridwane. Leo neno kama mandazi minya chamka ya. Mandazi minya chamka, please. Just take it. Mago bi machiemo. Mage gik ma au kangi yudi gigo kasane. Mandazi. Yes. Do you look like mandazi? No. Answer my question. Naka kama mandazi? Hapana. Acha lo mandazi. No. Babe, mane mantie pesani. For the time being. Dongia gima dhi nyio ni chako sikia ya. Yeah, ngawadhi out samoro. Kau mandazi. Later one. Madam, hata una maji baridi? Hakuna, imeisha. Serviette. Basi mkono wangu ni chafu. Wakanya kama mandazi tulibetwa leni. Nipe serviette. Babe, magu gik moko yuka. Dongielewa ni magwen yawa. Macha gine siti to magwen. Hey. Just wait. Take this. So,
tiyo gi jwala ti gi lweti lilo nikech ka I am free. Yes. An ayie. Yes. Are you free? Take, yes. Twende wadhiyo. Jaduka. Erokamano. Erokamano. Sawa. Undalo ukae, jaduka mgono erokamano, to imiye pesa. Dongene monego goni erokamano. No. Mago kuma wang'ina. Niliwacho ni ade limo nyathi. Nyathi ma ose nyaka ng'ego kibarua to tedo kende school. University. Koro ka ine maneno nyathi otami tanta ate ok inyal kata take responsibility mar nyathi mondo idhi ne kata nyathi. But I say I've really tried. I said try morom. I feed koni to nyathi bende achulo school fee Ichulo koni. mogi karang. Ka pesa na ko sala manyo cha ata chulo ko nyathi fee ni chulo nyathi school fees tichadi. Bingeni so. Pare ni walo gi pacha Joshua. Iwalo gi pacha. Bingeni so nyathi no miya nyaka tinde CDF office ka de tilor ilor. Kinya miya pesa timiya ok adwar wach. Kinya miya pesa timiya. Ok adwar wach. Ne kitage item keto lweti ofuka. Tang na ka upa. Sani which could mandiro sani kata long ga sani na manaka anu mana ready. Sani arwako long angwen. Ka ngotimore. Which could nyaka jo CDF o mi adong winjo kase wacho gino. Tito dong ninde japuonj pesa ko timo nade? Pesa timo nade? Diere mana gisi ni to nyaer. Wero gweno gi chip. Ni tim diere gilo kane ni sweeter. Dong ita mo pesa na mama. Oro wach ni okimia pesa ni kaka timo. Ani what next? Adhiya dugo kikipenja gimora mora. Kikipenja gimora. Adhi chuta duogo kaduogo kikipenja. An kata mondo kora weni dala nini. Kata ko kiduogo. To sani ka nyathi ka setemo ne mateka bro miya pesa tibro neno ni kia timo nyathi nade nade. No, but en nyathiwa nyako treatwa equal. Ko mi 50 ano miya 100. Kare miya pocket money. Fair no tamor miya pocket money madhi wene nyathi school. Pocket money. To nyathi na to otimo plumbering ma bende osini gato odhi otimo tije go to onini. Ne achaka ame pesa wi pe. Koro itamori ni okadhi adogo ota gony lepa e bede yue. As you wish. Nani gitiyo puro. Kai gidwa kete mchele. Ai. Wow. Kwani hiyo ni shamba yenu? Si yetu lakini jogi betero wa mate. Ai, how are you? I'm fine. Ai, dinade. Adhi maber. Ai. Stacy. Jodala dhi mnade. Idhi maber. Tidhi kanye? Dong mamora pi. Ai, sani. Ori pi. Lakini bed konya mama. Dungeni un ji ariyo dala kanye? Mano ji ariyo to matonga. This is JD. Yes. Ma JD, iluonge ni Jedida. Unaitwa nani? Mimi naitwa Stress. Uni brother yako? Sawa. Koro Stress. Ok wadhi adala. Tiketo kelo nango. Dong adhi nyisi kwa chopo. Dong ngega gik makelo ni kaka. Kare wadhi. Wadhi. Ai, to Stress si dala ni. Mas joka watiana. Okay. Mane ka kidwaka Joshua? We learned people we don't pester people nowadays. Yeah, one joma wachung iwacho ni kidede. Ni wacho nani mi afe pile ka diwe ka diwe. One en pesa mare. We ke cha kipimo. Koro dineno nyathi school nitiere ga wach kendo. Icha kikete rent ang'onge rigo. Tango chal ni micho icho rent. Nyasaye ero kamano. Igo la edo. Athena. Ito kamusi ito ere pimi biro go. Mama. Yes. Max, how are you? I'm very fine. Oh, what about the traveling? Hey, it was very tiresome, my dad. Oh, yeah. And who is this? Hey,
Dadi yawa. Dong mana biro dala mokalo cha. Dong nangisi ni abro kelo wendo. Dong mai koro wendo makelo. Yeah, mai wendo makelo. Oh. Yeah. Oh, young lady. Yes. Oh, can you explain your village and your name? Not explain, introduce. Oh, introduce one. Anyone was so much on. Yeah. Yes. I'm Jedida. Oh, Jedida. My first girlfriend. Oh, from where? I'm coming from Obumba. Obumba. Oh, Obumba. Oh, Guinea. Moroni. Eh. Oh, yes. Oh, feel welcome. Kwa hivyo Maxwell mana biro ile school ni wapi gwenyore? Dadi yawa mam. Ingeni agone dadi simo to simbe okay udrimbe atemo manyi akiani network madala waka very low akiani jogi onego pango ket booster moro kon yeah but otherwise wacho ma wendo ma to wendo apani ko usenge jabaran min Maxwell Anga Jedida girlfriend Maxwell ni sani ni di somo kusoni dikendo mama naneno na seromo koro emomio na kao gine ang'o mineno kuwa remo dala kae momi kend sana to Tracy nyathi to nitie ndadi yawa be stop it be pa jikonyi pacha konyo yo ni stress nyathi wato nitie koro Maxwell oda to dongo donge Tracy en nyathi manyako monyalo nini godo nyamin gi monyago gombaka kwano chino ni nyako kendi kako tin ni kwani to ini kiadi ini sister to dong sane chalo kaka sister ni ini kata kinyo nyathina ni maber in base ini inje igniadi teto koro school Kenya tena ni manyocho makoni yes oh min Maxwell oh we rido matek man ano karidra wadagi Maxwell okende nyako ni adagi ki ero ni bet kodgi lakini anta adagi ni ana age nyathini gi nyathina ni ni ana age nyako ni mbasna iwalo ija igadi my little daughter baba sani iga okuni an gi 35 years lakini iga okuni to Maxwell ja 26 koro winjane reino podokra igwenyore manade magwenyora igni adimi nyisana gwenyora gi yawi igwenyore gi Maxwell pareni okikende nyako na adagi oka adagi ikere tu udhi dago mane dala wuok dala naka winjo be say donde nyako ni tiyo mana as yes so udwa kene nikech mwandu no goro makosa makoro young lady the problem that we have here right now ne Maxwell don't have car kanya tionge kata ot nyathini ndo mane bila karot onge shida ot within a week ot nyalo chung sasa kata odini anyalo loko ni anytime anyalo oro ni materials yeah Tokitima te okisoma tek mondiger na udigo pare nyako ntok tede dala nakadagi maka tek to dala unie maweni just go Maxwell okikendi adagi Maxwell okikendi anyisi mama basna waere nikech pesa era en mbungu nakupenda mama uwalo gi baba umara iketa gi sombo owuye gwen kato in fact ineno ka koro jogwen chaya sani koro permanent sani dwa chai marom nade in kada kedita adhi dake e bungalow kenda adwa dhi nyono tiles yes you know kata nini the way you dress go bena to boutique you choose the clothes you need yeah wasunga yere leoni winja igwe nyisa gigi mafuo igwe 1000 manyien ge pane pes jota Tanzania and on this side
Yes. My daughter. Feel very much welcome. Dad, I'm very anamor kodi. Ima poda kamara na dagi. Baba uto dongine gani anja chiemo. No, ma'am. Okinya kata ruaka kata. Baba okanyal ruaki. Ya ruaki yo mane. Maxwell okaruaki. Anyisi nono kidanji kate odoku donji. Oku donji nyaka inte. Odoku donji. Ana asebedo promise event. Ino gimati more dad. Wanyalo kata di pango nini di hotel moro. Yes. Tukude, kwani shida ni kani? Alafu udaji hotel no nyaka chien. Tuagero. Yes. Walive gi kauda nose. Yes. Ina noka. Yes, Dad. Mama uningene kada. Maxwell ate moni lakini. No, ma'am. Ineno nyako ni osenyisa gik madongo dongo kata nini onego be fence perimeter wall. Yes, perimeter wall. Karinge gigi da. In fact tu gweno ojo kada la ko nyal kata pidho gwen. Yawa. Nini ti wacha ni ni nyako ni okdagi. Dongo da donge mokidonje. Dongo da te mokidonje. Dad madala niko so madala. Madala na dak no go e kanen kende. Dak no katin sani nyadhi go dal ni ka kionge dako. To dong dad. Madala na. Dad. Did you come with a soil? Yes. Pend nage. Did you come with the soil? Ati no ka godala. Soil wa marances. Iwalo. Nyako chakcho no ko bikendi. Anaingia by force. I'm relax. Be moko iti makata ki iliva. Tebe idi ma di live dala ukujo. Mama atarudi tu. Magi porojo mo atawachaka. Go por me 1000 mokanya dia mudu kunjuwe send. Okay. Yes. Walk one. Encha mimi cha. Dad dong neno ka. Ne. No watch. Ni watch ni. Maxwell. Ako mesa budo ka pukicham. Oh, chon tengene ne mama ne wan Mombasa. No chamu gik mogilongo ne kia scrap, kia ilongo na go. Ilongo ne scrap kuzos. No, Dad. Ilongo gine scrap gik mokaela go. Gi ulore. Ya gidoluo, wetio gikisungo ingi Dad. Gik mo machalo onyoso. Machalo onyoso kama. Mage matinde leo doga. Koro, alona tiri botiki nyeo leuni, miru wako, nyaka Wuode, then wadonji hotel, kochiema. Actually, we can go. Yes. Oh. Dad okiti, I'm very much. Respect the age. Yes, Dad, ino kapi. And dala. Ino Wuode. Ngene na tagi mama tatu moro mane sombo prabolo pisi. Yes. Osiepa moro ni longo ne majoro. Yeah. And mane sombo also rabolo mane to kojo ni daraja son. Ibe mane kudi nyumure na. Kare mi mwando wa. Iba na Haraka dio dele maka. Wani ata kinenda ngiana, ini ata nguru na. Ne matini. Awe yo nen mari. Nya. Aruda. Na dia ada gol kabur dogo lagi ini. Ai.